Meni Jo-ohala rech e kar uso ma Pap Mbuta e Obunga, kaunti ma Kisumu, koro ni to nyalo gamo muya bang' yudo kar kano rech. Kar kano rech no, ma bende nyalo ting'o tan 10 mar rech, ne oyaw gi omenda ma bomano, kara no yaw kod maneja ma bomano Abala Wanga, kendo biro konyo jo-ohala e geng'o lal magisebedo ka giyudo kuom higni buora kokalo kuom rech makethore. Chenro no ne okel kokalo e riwruok e kind kaunti ma Kisumu kaachiel gi riwruog pinje jowasunge mano European Union. Just pardon us. Chia lady umekuja na kano ya. Amora inaumia saa matin kora dawacho matin. Oyudo ni kae jo mgongo wazi ma Pap Mbuta ka ncha thagre kuma gikane rech ka gikelo mondo kapok gitimo mgongo wazi ncha onge. Koro sani nitie baraf manyalo ting'o kata mana 10 tons of rech magidwa loso mgongo wazi. Kendo ka ng'ato jo butchery bende mose wuog ring'o ma Moleo slaughterhouse to giuso ring'o kodgi to pod ginyalo kano ka. Baraf ni kama duong' moyawo. Kendo wadwaro ni alote mous modong' be ikano ka. Gini dhi kelonwa maendeleo maduong' nikech kata recha ni kiwaro iuse sama ihero, nikech gimomiyo iuse sama ihero in gi kama inyalo kete morite maber ma chieng' miparo ni nyalo dhi siro tidhi siro king'e ni giri ni safe. Wasebedo ka wanyiewo ice kowuok e Kisumu bus stage. Koro mano wadhi loso kae. Kwayona maduong' ne sirikal gilombnwa joket mwandu mondo obi oyabnwa factory machielo mamoko. This is really about food justice. Food should not go to waste. Food that can be consumed by human beings should not go to waste. So really this is about transforming this city to ensure that we reduce food loss and food waste.